asomane ote machielo mano mar Fredrick Osuru. Ong'isa ka ino yaure Joyce Mosna Okil apoye kuom chunga gi oganda ma oyudo hinyruok. Awinjo ka owacho ni gikonyo jopiny ma onge nyalo nono ma onge chudo. Penjna ong'isa kae ma nono ma onge chudo. Penjona kaponi case odhi kare ma ochudi pesa donjo e lwet okil mano penjo. To kaponi ochung'na nono to seche moko ochula kata $1,500,000 ok obi dwaro ni achwade gimoro an Osfred Osuru an Dandora Hey fine. So ja Chiliel ma nya Pakistan mana chung'ne cha nomi 10 million nokadwaro nochula gimoro. Yeah. Ka for example Law Society of Kenya okonyumi wakili to wakili no ni kuomgi in okapani nitie gimimiye. Yeah. To gimatimore ni okinya kawo gi cases te nikech ing'eni nyaka yud bende kaka ichulo rent mari. Koro okinde gima gitimo ne gikiko inya kawo kes achiel kata ariyo ma bende nyalo encourage okinde okil kama loka moko mondo otem konyo kuonde ma ginyalo. Timore kamano ji kawo kes achiel ikawo kes mariyo itemo iluongo ni pro bono service. Mitimo manono ma onge chudo mondo iduok ne jopiny. Nikech bedo okil bende en gima Nyasaye makelo to kelo mondo ikony godo ji. But okinya bedo ni konya nyaka ichul rent mari nikech inyalo nindo kech. To ka ikawo kes ni kawe on pro bono to en kamano.